gidwa kelo kae mano corruption maduong serious. Adwa penjo moro ka weki gi Omullo. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nowacho ni wach mar G to G ni ne dhi miyo dola dugo bedo ma wadhi yudo kwan mar dola mamalo mondo inflation mosebedo Kenyan shillings against dollar ni kik bedi. Wayud ni nitiere stabilization moro kama itimo. Nyiso ni dola koro ok bed mapek ahinya kipimo gi pesa ma Kenya ka. Be en adieri ni sama dola iuso kata ka koro idwaro dola to nyaka itigi siling 150 kod 655 mar Kenya. Nyiso ni gope mwachulo ka dwaro pesa mang'eny mar oganda jo Kenya. Machulo nyaka gichulo osuru mang'eny kendo hinyre. Mano dong adier. Factors adek. Factors adek. Factors adek. Mokuongo. Ngani no se wuoyo. Mokuongo. Wach dola ni government mokalo ne live gimiluongo na artificial life. Ne ginyiewo gitiyo gi Eurobond. Wach dola jo nyalo wacho otamogi. Namba 2 ing'eni Uhuru Kenyatta nokawo gimiluongo ni commercial loan. Commercial loan en loan michulo 12% tichulo 5 years. Okay. To money loans machua tingeni loans wachulo in terms of dollars. Yes. Loan okwanya chulo in shillings. Mane mingeni sam wachulo ngene ntie extra shillings mwachulo go. Kuri ngeni sani kaka economy nitie. Kama nitie ni. Wanyalo wacho ni economy better. Dollar bro dok piny nikech wa live life mwangeyo. Okay. Kuri mineno sani Ruto okoka kumilo ni commercial loan. Sani odhi gimiluongo ni concessional loan. Concessional loan en loan mikawe 3% atamala dek tichule after 30 years. Okay. Koro mi thuolo matimo project madwarore minyalo time government. Lakini pesa mane jo weke gino weyo ka. Emo miyo dola dhi malo nikech wachulo in terms of dollars. Interest rate ni malo. Ni malo. But yes. Jogi no wacho ni ok gibi